Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' wadonje e kidieny mar ariyo mar chenro mar Rameny Piny. Nasingo ni twak kod Tom Odongo, en achiel kuom jokanyo mag Luo Council of Elders, en jakom ma Luo Council of Elders bade ma Nairobi. Waseneno ka penjo penjre mathoth nyakwar Mgajwang' ni oganda Luo chom kanye. Samoro bende chal ni lai mane okwongo mi oganda bang' nindo mar Ogai Raila Odinga nitie jok ma ok luwe malong'o, jomoko be neno ni nitie kuma owinjo bed ni giluwo. Wadwa ng'eyo ni to wachomo kanye nyakwar Mojwang' kaka oganda kama bende wadhi teno gi dongruok e gwengewa ma Kaluo. Machiegni ahinya jaduong' Odongo Musa nyikwa Ramogi Ajwang'. Oh, erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora duto ma untie. Wamor kendo Nyasaye omiyowa ngima. Omiyo warwako e twak ma wadabedo godo ni kwang'iyo pinywa mar Luo ni to chalo nade gi sani. Erokamano. Erokamano ahinya kuom loso kinde, bende mos ahinya kuom wito mama. Ng'eyo ni koka ne ikale matek in bende, kata kamano en chenro mag Nyasaye. Erokamano. Waseneno ka gin dweche moko adek nyaka ne ogai Raila Odinga wewa. King'iyo igo picha kaluo. Wan nade? Nyaka nyo Raila Odinga tho, dweche adek wan marach. Nikech Raila notho mowe ka gimoro amora obagni. Nyo ok ji ong'e thone, nyo otho e sama nyo joluo ok ogen, ok nyo nigi paro moro nonyalo tho. Koro yudowa ka nyo waonge ikruok moro amora. Koro tho Raila to pod obago piny nyaka kata sama wawuoye ni. Gik moko pod onge, pod onge kama oseriere. Omiyo obagowa kaka oganda Luo. Sani king'iyo weche mag siasa, wantiere gi duol ma joluo osebedo ga kawuoyo godo are chon. Kendo iwinjo ka thoth rombe mag siasa ma oganda thoro bedo godo iwacho ni joluo wabeduru kanyakla, wariwreuru, wawuouru kanyakla, wawuo gi duol achiel. To ma chal ka nitiere kuonde ma ok odonje maber. Dipo ni nitiere kaka joluo kidek barore? Yes, kaluwore gi gik matimore sani, to pod barruokwa to podi. Nikech baro piny Luo no bende ok oyot. En gima jachien osedhawo godo kabisa e riwruokwa kaka oganda Luo. Lakini gima timore gi sani en aena buok moro manyo obedo. Mana kaka ji wache sani kiwinjo kaka joluo go mbaka ni ng'owu marang'ongo kogore piny to gik moko kete, winje ke, thuonde mantiere, ogwenge modak ei ng'owu go te, ogwe, ogwe ringo. But weg dala ti gin giringo to giduogo. Winy moko nitie maringo aringa to kapo ni ng'owu no pod nitiere kochako loth to giduogo. Mano e gima timore kod siasa wa marwa ma kata e gik matimore e piny Luo wa. King'iyo ma mos tineno ok kata e siasa kende. Gini otimore en kamoro amora nitiere nitiere sida. Nikech Raila nyo omakonwa piny te. Raila nyo omako gimoro amora, omako weche mag somo, omako wechewa mag riwruokwa kaka oganda, omako weche mag party, owacho omako gimoro amora ma nyo wan godo e piny Luo. Koro koka nyo okalo ni, owewa ka podi ok wan e achiel. Lakini watemo wan kaka jodongo mag Luo, mang'iyo dongruok mar joluo, mang'iyo riwruokwa kaka oganda, watemo kendo wan gadieri ni Luo pod en kanya, pod ni, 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 ni achiel kendo achiendwa no pod dhi bedo, wadhi nene mbele ka, odhi losore. Jaduong' Odongo, gin okenge mag mowinjo bed ni oganda kawo kata jotelo kawo mar neno ni gisembo oganda kendo ji odhi owuoth e tuch achiel? Oh, steps monego wakaw en mana miwinjo awachoni ni, ni ogandawa mar Luo pok ne wapogore ga. Pogruokwa mar Luo no ok wabi yie. Omiyo kata jodongwa kotelnwa gi Ker Odungi Randa bende nyocha ogo duonde piny mowacho ni ogandawa obed piny mondo wang'i kuond ma richo nitiere mondo walosi. But gima nyo okelo gini te nitiere, wadhi loso, wadhi riwore. An gadieri gi steps mwasekawo, waserado gi jodongwa ma jo kanisa, nyocha wan gi jaduong' Bishop Ogonyo Ngede, mwawuoye wechewa mag oganda, riwruokwa kaka oganda. Mano lame kabisa. Ne wan gi jaduong' Ker Odongi Randa, ne wan gi jaduong' Oburu Odinga, jodongo mawa ma koro waneno mbele ka. Mano wawuoyo ni riwruokwa ni to ok wanyal yie ne jachien mondo okethi. Gik matindo matimore gi kik buogwa, kik mi warikni wuok e achiendwa ni. But wang'iuru mana kaka pod waduogo bet piny. Jodongo sani nyaka koro wabed piny mondo wang'i kaka wakonyo nyithindwa ma bende chunygi neno ni jodongo onego owuog e line. Nitiere joma osebedo ka ywak kawacho ni jodongo dwa lal ahinya. Seche bende koni igeno mondo owinj duondgi motegno, mondo owinje ka bende giting'o duondgi giwuoyo e weche moko matimore. Into jodongo dwa ling' ahinya, jodongo samoro itiyo godo mana kuonde ma ng'ato nitiere gi pache moro modwa berore kata modwa mondo olosgo weche ma korka kore. Be ma adier? Mano miriambo. Mano miriambo kabisa. Gima timore ni kata in e dalau, sama uchako lweny e odu ka, jaduong' ok rikni. Oweu mu go kitamba ang' iwinj ka jaduong' koro wacho ni ling'uru to oseng'eyo kama onego bed ni ochiwe e gine mare. Sani jodongo pok owuok oko, mano to dang' ok ariambi. Lakini chenro no nitiere mar jodongo wuog oko mondo koro ochiw duondgi. Koro pod uketo wang'u ka oganda dhi dhi. Pod wa pod pod ok waketo jodongo pod ng'iye ni to oringo kochomo kanye. Mondo ka giwacho wach to giwacho jaduong' biro wuoyo kaka ker marwa. Obiro wuoyo ka koro gima owachono entiere gi teko. Sani pod ji ringo ma ng'ani ringo koni, ng'ani ringo koni, ng'ani ba wach ka, ng'ani ba wach ka. Kodonje to ok ong'e ni wachno dhi wachore nang'o. To sama jaduong' ang' chung' kawuoyo to owacho to ochiwo direction. Emomiyo wachno nitiere ma sani wadhi kode mbele. Anyisi ni warado gi bishops, jodongo nitiere kaka ilose ma wach biro ibiro wabiro wuoyo mbele ka kaka jodongo. Uromo gi bishobe to wach machando chuny oganda ahinya en telo kod siasa. Yes. Telo gi siasa biro gi dongruok mar oganda. Sani waneno ka nitiere oganda Luo kata mana e boma ma Nairobi. Ang'e ni in jakom mar Council of Elders County ma Nairobi. Nitiere oganda wa kata jotendwa mang'e ni nitiere omako telo ma Nairobi motegno ahinya. Wan kacha gi TJ Kajwang' Baraka, wantiere kacha gi Babu Owino Embakasi. Tiyudo ka chal ka gima gin e kweth mopogore opogore. Ma nyiso picha mane? Kamiwachono e be mane koro ber ipenja wach ma Nairobi. Nairobi ka weche gi gidhi mbele. Iluongo nying TJ Kajwang', wantiere gi Jalang'o, wantiere gi Oluoch Madhare, to wantiere gi Babu Owino Embakasi. Jowa gi te gin joluo. Kibra. Kibira be wantiere gi Mr. ng'ane, Orero, Mwalimu. Jowa gi te wan gi chenro mar bet kodgi, ma bende nyocha wasebet. Usebedo kodgi piny. Nwasebet kodgi piny te, ma wawacho ni party marwa mar ODM en girwa. Luo ni wan gi gik moko adek e Kenya ka moriwowa kaka oganda. Mokwongo nyo en baba Raila Amolo Odinga. Bas ne wantiere kaendi gi ODM party marwa mar joluo. Bas to wantiere kaendi gi ng'awa gi Gor Mahia. Gik moko adekgo kanyo ema juok Luo nitiere. Koro baba nyosedhi. Baba kodhi to owewa gi juogi ariyo, mar Gor Mahia to gi mar ODM. Wan kaka jodongo ok wadonjo e siasa ahinya. Lakini gir Luo ma koro juokwa nitie. Wawuoyo e juogi, juogi en spirit. Juokwa nitiere gik moko ariyo gi ma nyaka riwwa kaka oganda Luo. Mano onge story. Gor ne oriwowa kaka joluo ma kata ibed ja UDA kata ibed jakanye to wan e Gor ka. Baba nyo ka tho to owewa kowewa gi jo UDA mondo wabed gimoro achiel ma otho kowewa e kwe mar broad based government. Kanye mane baba otho kendo nyo owacho an antiere ka baba wuoyo e liend Phoebe Asiyo. Kolero maber ni gibiro tiyo gi ker mantiere sani nyaka 2027 to kendo ginyalo dhi ma gikal kanyo. Sida ma wan godo sani baba kanyo otho to koro jomoko nitiere maneno ni chance mar baba ni onego bed ni gikawe. To kawe ok en gima yot. Kanyo ema koro wawuoye juogi miwacho ni juok Ramogi Ajwang'. Juogi mar rito jopiny en ok ng'iewe gi pesa. Bende ok ji campaign ne. En gima Nyasaye keloni akela to lwar e wiyi to ji neno anena kaka idongo. Omiyo wasewuoyo gi joluowa. Kata mana Babu Owino sani dwa chung' gavana. Wantiere gi Kidero, Evans Kidero bende dwa chung' gavana. Wabiro luongo gi kaka oganda Luo. Udwa chung' gavana Nairobi? Nairobi ka, mago joma chung' Nairobi ka ma joluowa. Kidero chung', Babu Owino bende oselando ni chung'. Wan kaka koro jodongo, kaka mano koro responsibility mara kaka ogai mar joluo. Abiro hakikisha ni amanyo Babu Owino, ma bende en osiepna, mabet kode piny. Kendo amany Kidero bende wabed godo piny. To wakawre wabede gi jodongwa, waluong koro ker gi jodongwa madongo gi bishop mawachonu ka. Mondo wariwre gimoro achiel nikech Nairobi to koro wadware. E wang'ni wadware ma ka wadhi e besa to wan be wan gi girwa moro mwaketo mbele. Omiyo wan e achiel. Ng'wech maringore cha to en mana ng'wech moro mar ni ere kaka jaduong' nyalo telonwa bas jowa moko bende itiyogo. Mano e gima nyo waseyudo. Jomage mitiyogo? Nitiere jowa moko mitiyogo ma temo keto agenda mag jomoko mondo ohinywa kaka oganda Luo. Jomage? So jaduong' wuoyo gi ngechni. Jaduong' wuoyo gi ngeche we ka ji ginene. Nikech king'iyo ng'wech maringore ma sani ringore ma nyomiyo nyathiwa tho Kitengela cha, nyalo buogi. Nikech adier gima pod duokowa e ndara kaka oganda Luo, to nyo wewa ka wan nyo wasea e ndara. An mawuoyo kodi ni, wan e joma ne dhi e ndara gi ng'wech mane omaka diere Ruto must go. Nomakwa gi Babu Owino ne wan gi sel achiel gi Gaucho. Ma gima nakale an kaka Tom Odongo, ok dagomb ni nyathi ng'ato odog e ndara ni pod dhi ringo e weche mag ang'owa mag maandamano kata mag siasa. Onego wadhi e siasa moro mamuol ma ji kuodhe wach to ineno kaka watimo. Mano e kama nyo Raila wewa. Raila nyo owewa mowachonwa ni oganda Luo aweu an kodu kar ka nikech ang'e ber mantiere ka. Wawuothuru kanyakla kaka oganda Luo mondo wane ber mwadhi yudo e gini. Koro ber ni jomoko dwa ni mondo oyude mapiyo piyo kapok ochopo. To wan to wadwa ni wadhi kode mos kaka baba nyocha oweyowa cha. Omiyo wan wakwayo akwaya ogandawa ma joluo wa sana sana ma Nairobi nyaka kata oko ni wawe wuok oko mar girwa ma wageno ma en wachwa mar Luo onagi ni. Joka nyanam odwa en ot achiel. Wabed mana gaputwa moro mathin ma sama weche kethre to wawuoye. But ka koro wada chako gore oko ma ng'ato owuok ka da gore gi party leader, ng'ato owuok kacha dwa gore gi ker Odungi Randa, ng'ato owuok dwa gore koda, achiendwa no ema biro konyowa. E sirikal ma sani nyo wadonje ma ok ne waloso. E sirikal nyo wadonje to wanene ber mwaseneno. Nyaka sama awuoye ni, nitiere ber mwaseneno ma pok ne waneno ga e sirikande ka. Ang'o ma monowa koro mondo wan be wabed abeda e iye ka ma kilose manyien to walose kaka oganda Luo mwadhi ka wan gimoro achiel. Wadhi e mesa ka wan gimoro achiel. To wakwayo ni koro wang'ni to wada lose kodi, miwa, nyiswa kaka wada timo. Koro nitiere oganda moro moseneno gini ma koro manyo jowa. Ing'e ni jaluo en jaluo en andhoga mar jaluo wadgi. Kata kama itie ni nyathiwa. Iyudo ka ng'at madwa hinyi en mana wadu mane ikelo ni konyi ka. Ng'at madwa hinyi en ng'at mamanyo ikonyo ka okwamo kamoro. En ma koro ng'at machielo cha tiyo kode mondo otieki. Koro kik wayie oganda Luo mondo ng'ato oti kodwa mondo oyud ber ma wan berno en marwa mbele kae. Wan gi ber mbele ka to kaka waringo ni ka ok waduogo mwabed piny kaka oganda Luo to ok wadhi yude kaka onego bed ni wayude. Jaduong' Odongo, ang'o makelo pogruok e kinde mantiere oganda Luo ma neno ahero kaka iwacho ni en sirikal mane ok waloso. Yes. To oganda Luo donje. To iyudo ka kinde mantie joma chungo to puoyo kaka kuom thuolo mokwongo wantiere gi jakeno Treasury CS kata jatend migawo mar omenda ma bende ya e piny Luo. Gane pok otimore nyaka nene. Yes. Iyudo ka gin gik ma iwacho gi to nitiere kweth mobedo tama kendo giwacho ni gin mago ok gine. Giwacho ni pod mwananchi wa kawaida pod gineno ka chandore. Kendo iyudo ka nitie bende oganda Luo ma pod chung' ataro mar wach ma kamae. Ang'o makelo ma? Siasa ni to mit to samoro goye tek kaka oganda Luo nikech wadwa ni wariw Luo. Ok wada gore kaka oganda. Lakini nitiere gima timore ka. King'iyo siasa magore kae mos, to joma go siasa matek ni e yore moko kata mbele kocha ne gin kata ka jakom nyo pod nitie, nyo pod gin e siasa no. Jakom otimo marach, ere kaka jakom timo ma? To wan wa joluo ma be no believe e jakom. Wan wang'e ga ni jakom gima owacho ga inyalo pingo sani to mbele kocha konyo. Gima hinyo jowa gi ni gin ok ne giyudo lemoni. Mano tuo ma tuowa Koro nitie kende. jok mane dware to nok. Mane dware to ok ne giyude. Koro gino rach negi. Mano to gima timore kuom dhano. Kata in kanyo idwaro samoro nye onego bed ni iteri e position moro mamalo to jogo twist e owile mana mathin to miyo ng'at manyo nitiere kata mane toki nyaka chandi. Ma lweny magowa jok maringo achach gin jok ma gin ne gin gi personal interest. To ok Ma de bed notimnegi. ni gin momigi to kendo Ah, dikoro diko bed wan gi maber. kwe malich. Labda Mbadi ema samoro dikoro nie ndara nikech ok oyudo. Lakini nikech Mbadi oyudo, ng'at moro neno ni kama Mbadi nitie no ok owinjore obedie. Mano e lweny magowa ka kende. Onge gimoro. Personal interest. Ere ting' ma jok manoyudo kaka ikete no nigo maneno ni giwuoyo gi jok mane ok oyudo ma samoro ringo ataro kodgi mondo mi gikel oganda kanyakla. Be gintie gima ginyalo timo? Mano e kwayo ma be wakwayo pile. Kawuono ipenjaga e sa maber. Ni jok moseyudo bende ok onego bed ni bane jowadgi weche. Nikech adier adier ka gidhi ka gimako microphone to ng'ato da wuoyo ne wadgi ma ming'iyo kamae waneno gi e TV ka. Owuoyo ne ng'ama nyok oyudo cha adhwanja ma miyo ng'ano bedo gi rem mang'eny e chunye. Nikech gini nyo en hawi. Kama ng'ato nitiere no ng'ato ang'ata nyalo bede. But koro en hawi mar olwarni ni mondo ibed kanyo. Ok onego bed ni giba wach. But anto wamor kaka oganda Luo gi kuonde mwayudogo. King'iyo owadwa Raymond Omolo, leo mane oyudo mar PS, Opiyo Wandayi, Mbadi, ng'ane PS Oluga, wuod baba ni iluongo ni ng'a? Mantiere dine iluongo ni oko, yaye, ja South Nyanza. Wan gi, waneno kaka gitimonwa. Waneno kaka gikonyowa kaka oganda Luo. Kata kapok ochopo kuoma, to nitie ng'at moro moseyudo kony kowuok e lwetgi. Ok ochuno ni nyaka gini chop e odi korka ineno kony. But waneno masani e, an nyantiere dala, thurwa kano, to nosebiro oyawe e gweng' machielo. But e gweng'wa to pok ochope, lakini ineno ka nitiere gik matimore, stima wuotho sani ilosogi kowuok kuom Mbadi. PS Omolo gedo ne ji mond liete. Aneno nyakala aechwa kanyo ayudo ka stages moko oger kanyo mondik ni PS Omolo ma nyithindo ma nyokoth goyo ochung'e to en owuok mana cho Homa Bay obiro time Kisumu. Omiyo ka ng'atu ni kamoro douru mana chonge. Wekuru goye. Koro wakwayo ogandawa ni matin manyo wayudo sirikal mane ok uloso adier ma Nyasaye ne ok waloso. Ne ok wago kura. But oyudo omiyowa lemo ariyo madongo. Bas omiyowa kendo nyithinde moko adek ang'wen ka. Wagone Nyasaye erokamano. Koro wan wakwa oganda, an kaka an Tom Odongo mogai ma Nairobi. Oganda wa wadwa ni mondo obed kanyakla e weche ma sani wachomo mar elections mabiro 2027. Ni Ruto manowewa e lwete gi jatendwa jaduong' jakom Raila Amolo Odinga ni. Wabeduru kode to ji obed piny kaka oganda. Kik jogi wuondwa, jomoko wuondowa, mano to adieri mantie. Mondo wamigi nafas no, mondo gikel jogi. To gigore kodwa, to gin ema ging'eny e sirikal. Koro gidonjo e dierwa ka, mondo wachal jok mar confused. Koro ka ang' wadhi e table tiyudo ka okel ji abich. Gima onego miwa kaka ng'at achiel. Koro ida poge ne ng'ane in kaw ma, ng'ane in be wach ma, ng'ane ODM, koro jo oganda Luo mane nie ODM ni, opogwa. Lweny man kae, ok ni jogi ok dwar president. Jogi dwaro ni gin bende kama idhi wache weche party. To gin bende gibiro gi, gin koro gin rebels bende gin gi ji. Lakini wan wakwayo oganda Luo kaka kanyakla wa gibedo achiel nyaka ne chakre. Wan nonyuolwa mana kwa winjo ni joluo oherore. To en hera mantiere adier e chunywa. Kik wayie mondo pogwa, mondo wakos gima ber mantie mbele ma nyo baba owewa ni. To mano e kama koro jodongo donje ni kaka koro jodongo wuog oko mondo owuog gi oganda. Kwakawo josiasa, wakawo jokanisa, wakawo ji duto te professionals, to wabedo piny to wawacho ni ma e yo. Koro wadhiuru e bura, wawuo kaka oganda. Mondo waluong ker to obi oyudwa kwariwore. To wach ni ker, Wan wadwaro ma gi ma gi ma. Sani koro gigo Oburu Odinga ni nyocha owacho ni ok dwar gimoro. Ng'ato kobiro dalau jawa kata nyako kobi kisere to monji e dala ok i expect nobiro. To nyaka iwuondri. Nyo ng'ane obiro limowa jalup ker. Ok wanyal wacho wach machwanye to wadwaro gimoro mondo opodnwa nikech nyaka lwete bende kal e gigi. Emomiyo jaduong' nyo owacho ni wan komino ok wadwar. Mondo wayud gik moko mantiere manyo wuothogo. Kigweye kapok gigi neno, dong' gigo dhi dhi te. But dwaro to wadwaro nikech wang'ni walose ka wan kanyakla. Nyaka wan be wadwar mana lemo moko madongo dongo e iye ka. Dipo ni nitie joma paro ni wachni nowache chon ahinya. Do nodwa wuok chon koso ma e sa? Aa, owache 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 kaluwore gi gima ne nitiere sechego. Thurwa diere moko ne wakunyo ga rech to nitiere rech miluongo ni wi rech. En en rech maduong' en ok en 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 ok oringi en olok ong'ielore ni. Tiwacho ga ni kokalo to kik ibete. Nwatong'o ga rech chon, sani ti akia kata kitong'o gi. Kitong'e ni pap, to rech dhi lal te. Nang'o? Nikech en e wi rech, en emo en emo en emo omiyo joka yo. Koro sama itong'e migole no, i scared, ibwogo rech. Lakini kiweye mokalo modhi, koro rech kata ibeto to gibiro abira nikech giluwo jatendgi. Emomiyo koro ok wanyal go wi rech as in jatelo nyo obiro e gweng'wa to nyo obiro gi gik mabeyo ma nyo okelonwa. To e mbele e mbele e mbele e mbele joluo wa. Nyaka nyo jaduong' wuo kamacha cha mar sero gik mabeyo go. Koro nyaka nyo owache awacha mondo okelne mayom. Lakini chunywa maiye maiye to wadwaro gino. Nitie kinde mane waneno ka jatend piny Kenya William Ruto ochako dok Masawa. Kendo noyudo ka ne nitie gwandruok mane nitiere duond bura mar ODM kata kamano ok Luo kende to duond bura mar ODM. To joluo nowinjo ka gima mamoko noduogo wacho ni dipo ni watemo sungore iwacho ni nyako kidwaro to ki kuong iwuondri matin. E, dipo ni nwadwa nowinjo bed ni jatelo nodhi kocha nikech nongo wang'e to neno ka pogruok moro chal ka gima neno ka. Ere pachi e wachni? Dipo ni mae gima nomiyo odhi, to ang'o mowinjo bed ni oganda wa timo maneno ni picha ma kama ok gichiwo kendo ne jatend piny? Jatend piny ka iwinjo wachno maber, joka noluonge. Joka nobet piny ma ging'iyo ma giyudo ni bedo gi mabor gi, gi sirikal ma wan wamanyo ni hinyo gi. Koro giluongo ja, gin ema ne giluongo ker mar piny, ne giluongo president mondo odhi gidhi gigogo mbaka. Mondo ging'i kaka ginyalo golo jatelo kuomwa kaka oganda mar Luo. Mano e gima timore kata sama awuoye kodi ni. Ng'wech maringore sani mang'eny kon kamoro amora gi, giringore nikech jo kaka neno ni ka wa wabede achiel to teko gi dhi dok piny kata jatelo ja, ja gine ja president ok dhi tiyo ok dhi ne ok dhi dwaro gi. Wane wane ma wane ma ka wan kod jatelo to watamo gi donje. Mano e gima nodhi, mano iwinjo kaka nowuoyo. Nowacho wach mamit kabisa to bende nolitnwa. But koro e gima nawacho ni kaluwore gi gima party leader be nyowacho e dalawa. Dong kocha be nowacho ni joka nok ogona kura maka joma ofuwo. Lakini ok nowacho nikech wafuwo kata ni ok odwarwa. Nodwa gima moro joka kama entie. Nyaka nowach negi gima morogi. But jatelo ni kodwa. Kik wayie gimineno iwachono. Ka wapogre kaka ineno pogruok moro ni biro jachien moro mar pogruok biro e irwa ni to dhi chuno jatelo dhi dok kacha cha mondo oyud jok ma oriwore. Moloyo noyudo jok ma ok pogore kaka wadwa pogore. Pogruok biro jachien mar pogruok biro karwa ni. To ok wabi yie kaka oganda ni mondo wapogre. Wadwa dhi e gini ka wan a united Luo. An awuoyo kaka jaluo. E ODM mago to wakalo akala lakini kaka joluo, Luo wa ni nyaka wabed abeda achiel manyo wabedo go kaka jakom nyotho owewa no. Ok wabi yie ng'ama da pogowa ma da dhi, obiro mana dhi kende. Maybe gi percent, percent moro 1%. But the Luo to ok dhi dong' koriwore e bwo ker marwa ma en Odongi Randa. mabiro nyisowa mbele ka ni koro mae kaka wadware to mae kaka watime. Omiyo adieri mantiere ni ok wanyal yie. Joka ok wanyal miyo nafas kendo ni chak dok ni wadwa chak waluwo bang'gi. Sirikal ni wang' nwadonje ka wantiere iye ndani kaka oganda Luo. Yes. Jaduong' Odongo, nitiere paro mapogore. Iyudo ka king'iyo rawere matindo, gin giwacho ni gin tribeless. Kendo giwacho ni e gini ineno ka ne thothgi ne lit ahinya ka wuod Luo nonegi Kitengela. Ka ogandawa nosewacho ni ok wachak wadog e ndara kendo. To sani iyudo ka rawere matindo pachgi onge ni ojaluo. Pache onge ni en ojaluo, pache ni en ni odwa ng'ama nyalo loko piny Kenya. Iyudo ka ne gise nyaka chako luongore ni mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Giloko nyaka nying gi koro gin Otieno kendo. Koro gin pachgi onge ni en ojaluo, en owacho ni en ndio Sifuna. Ok ong'e ahinya bedo ni en jaluo no. Ere gima itimo maneno ni giduogo e twech achiel, giriwore gi jok ma bet hikgi osesudo mbele? Mano koro e tich matek ma wantiere godo. Nikech adier adier team manowuok ni Gen Zs ni gin giwacho kaka inene iwache no. To apani ne intie noyudi kaka gik moko notimore. To jakom nowuoyo moluongo nyithindwa ni kik gibed e mbele gik matimore gi. Gino nochung'. Nyithi Luo wa nodok moduogo piny mowacho ni gin koro ok gichak giringe ang'o e weche madhi mbele mag goruok and bayo kite ni. To jaluo maneno ni bende en kore ng'e tek. Nikech iwacho kode kama, jaduong' moro noywak na chieng' moro kowacho ni nyathinde oriyo godo e ot, obet kodgi e ot chieng' mane maandamano mane timre, mana Kitengela achiel achiel. Obet gi nyithinde e ot, kowuok mathin to koduogo to penjo ni gintie to oyudogi. To nyathine nowuok mana for 20 minutes. To koduogo to report oyudo ni wuode ogo risasi. Nyathi Luo onego bed gi ni owinjo kaka janyuolne wachone. Nitie sama koro wawacho ni nyathi bedo kong'eyo gik Luo kitwa gi timbegi. Jaluo oluoro remo. Remo ni jaluo oluoro ma kata kogoyi gi kidi ma rembi ochwer tineno ka en bende oywak ni litne. To nyithiwa masani gi tinde remo no ka ok ochwer kuomi to neno kapok ogoyi. Nyaka ogoyi mone ka remo chwer. Koro ma en responsibility mawa kaka jonyuol mag nyithindo gi nikech nyithindo gi mang'eny pod gin nyithindwa modak e utewa. Kaka janyuol onego ing'e ni nyathini en nang'o, odongo nang'o, to ang'o monyalo winjie. Omiyo mano is our responsibility mar bedo gi nyithindwa gi mondo wawach kodgi. Ma mago be chenro ma wantiere godo. Nyithi Luo, an awuoyo e Luo, ok awuoyo e mwa. Nyithiwa ma joluo to wabiro wuoyo go. Wabiro wuoyo go ma gima nyotimore Kitengela no lit kabisa. Ni kiyudo tiyudo ni kendo nyathi jaluo ema ochako tho e gini. To gini baba nyocha owacho ni ok dogombi kendo ok odwar. Mano e gimomiyo baba noyie tiyo gi president. Nowacho nodhi tiyo gi president nikech odwa wacho, odwa stop weche mag maandamano, odwa stop weche moko mag tho mag nyithindwa matindo gi. Mane giwinjore ni mano tho ka ema nogik ok chak timre kendo. Machani ing'iyo kaka inyalo kony nyithindo manoyudo hinyruok, manotho, manonegi nikech gino ne lit ne baba. To ka nyathi Luo pod nyalo chako yudore gini, bedo malitie saidi. Mama to pod dhi chunowa ni nyaka wabede gi wuoyo moro kaka oganda. Man kama wuoye kodi ni apango bura maduong' ma wadhi timo e Nairobi ka gi joluo. Ma expect ji kathin to over 10,000. Idhi Between bage 10. kanye? Idhi bage kanye? Adhi bage Kasarani. Adhi bage Kasarani ma joluo te modak Nairobi ka. Wada bet godo to waluongo bishops maga madongo dongo malemo gi dholuo. Jolejo maywayo ywayo lemo gi dholuo. Jaro wado bedo gi lemo gi wuoyo kaka oganda Luo ei Nairobi. Nosetime e piny Luo Homa Bay, osetime e South Nyanza, no Migori, the last time we were in Migori. Ochako time Kisumu manochake to gi Siaya. Koro wada time Nairobi ka mar go mbaka kaka oganda. Kapok wachopo e elections. Wakwer nyithiwa, wawuo kodgi mondo wang'e ni elections ma wang' wadhiye ni opogore gi mamoko ka te. Wadhi maonge baba. Baba ema nche konyowa ka lweny omoko kuodwa. Koro baba madhi konyowa ni sani oonge. Kapo ni lweny otugore kodwa sani, ng'ama dwaring ire? Onge. Koro en in iwuon gi ngimani. Kaka idwa ringo e campaign, idwa ringe nang'o? En campaign mar manyo kura koso en campaign mar chwero remo? Kaka oganda Luo, wadhi wuoye mago. Ok wabi dwaro nyathi moro amora mar Luo midhi ti godo. Ni dhi uneg ng'ane, dhi ulaw ng'ane, timiyi siling 500 ma kisetieko tidok kode e ot bende orumo. Ok wadwar gima kamano kendo kaka oganda Luo. Omiyo waluongo, an awuon apango meeting. Odhi bedo maduong' ma wabiro lande kuonde kamoro amora. Around dwe mar ang'wen, dwe mar adek kae, ei Nairobi Kasarani, mondo wago mbaka kaka oganda. Wakuoe gi nyithindwa ma pod ringo ma ok ong'e gimomiyo giringo gi. Wawuoye gi jodongwa ma pod okia ni to ang'o monego bed ni watim kaka oganda. Mano kwayo, mano gima wan godo kendo wapange. Kaka ineno ipare no, wan bende wasepare. Erokamano kuom paro ahinya. Erokamano. Achiel kuom paro ma bende osewuok en ni nitiere mbaka ma ang'eyo ni in bende nogori e iti. Wacho ni saa rach. Inyiso jotelo ni saa rach. Nitiere jok ma bende neno ni kata obedo ni nitiere jotendwa mane okaw gi baba oket e sirikal, tiduogo iyudo ka oganda pod ywak ni ok gine lokruok. To adieri jotelo gineno ka moko to temo kendo nitiere okenge ma bende gikawo. Ang'o minyal tim mar neno ni gin bende gichoro lwetgi kaka oganda dwaro to oganda bende obede gi wang' manya neno gima ginyalo gisetimo. Ere kama ji dhi rome ka nikech kisomo moko kuom kata mana ote mayudo kae, achiel kuomgi Bernard Njira nyisa ni e piny Luo jaluo motiyo kende en mana Omolo, jomodong' to onge gima otimo. Wacho ni kata Siaya pod gionge gi stima. Ere gima owinjo bed ni itimo mar neno ni jok mane oseketie kuondego mag telo gitimo gik ma oganda nyalo neno to bende oganda bende oyaw wang'gi ong'iye ma gisetimo. Ere kama romo dhi bede ka? Bwana nowacho adier kendo asapote. Isapote. Lakini ok awuoye kuom Mbadi. Ok awuo kuom Wandayi e wach stima. Ada wuoyo awuoya kuom Luo wa te. Joluo wa te. Joluo wa mane telo nigi wich kuot. Ni katimo ni to oganda mamoko dhi nene ang'o. To oganda mamoko gi to timo ma kata nyaka jaywecho gin godo e ofis gi kacha moko dhi kata skul. Mano gima wan bende wakwayo jowa mantiere kama gintiere. Ni onego bed ni gin be ging'iyo ogandawa. Nikech ogandawa ni emomiyo ibedo kanyo. Mondo ne wayud kom mar pesani, en nikech lweny ma nyo wagoyo kaka oganda. Mano ema ne ikwewago ni a kaw ka. To sama isemiye nikech iyude, ok en mari, iyude nikech lweny mane jomoko goyo ni ka. Onego bed ni koro itiyo gi gini mondo ikony ogandau. Na 70% onego bed ni wuok thurwa. Ok ni koro wich kuot moro gin ga go ka, ma kata sama wuoye kodi ni. Nyathiwa ji hinyore. Sama wuoye kodi ni nitiere jowa matiyo e sirikal ma bende dongo kabisa. Timayo gi kombe gi go. Imaye kome ma nye entiere kata ka en director kamoro, tikelo kabila moro, tiketo to en inyise ni in koro bed assistant, ok wariembi, in bed assistant. Moro nyo en CEO kamoro, igole ni in koro kama intiere ni wagoli, in koro wateri ka, tikelo kabila machielo to samoro jaluo ema notelo, ema otelo negi ka. Ka joka onge gi wich kuot, ang'o miyo wan to waneno wich kuot, ok wadak konyo nyithindwa. Koro ma to kwayona ma wakwayo jowa mane tich te. Tiji te, kata na ornegi ga messages ka ni bana, eri ndiko ji karu kanyo, miya kata nafas mag nyithindo adek, wakaw nyithi Ugenya achiel, wakawe nyathi Homa Bay moro achiel. Niya, ogai, manya manya kamoro kiwinjo takonyi dhiro, lakini karwa ka to onge. To onge nade? To in ema in e teko. Tij ywecho ok nyal kosore kamoro amora. Tich mar ofis moko mathindo gi, ang'o mamono jowa? Ok, be ok onego apenj penjo no. Gima wada timo en ni nyaka wamany jowa mondo wawuo godo ni sama entiere kanyo, en kanyo kwa muda. To onego bed ni kowuok to owe jomoko miwacho ni eh kanyo ng'ane ni kaka kiwinjo iri iwacho kuom Omolo no an ok awacho. Jogo wacho gima adieri nikech jonga misi ni kata gweng'wa kidhi ogedo ne ji. Joma moko gi ok wawinji. Nikech kaka koro kar pesa ka to ok wang'e kaka pesa wuotho but aneno stima korwa to e tok dalawa aneno ka stima ringe maber. Gweng'wa To pok gi dalau? dalawa to akia gimomiyo giluoro lakini adhi manyo Mbadi mondo anyise ni ok onego bed ni awuoyo e TV alande mamit kama to aonge stima. Mano Wandayi. Ah, Wandayi. Koro Mbadi ogol pesa Mondo mondo Wandayi ket mondo stima. Mondo wayud stima. Jowa gi te onego ng'i piny luowa. Bed wich kuot waket kando. Chuny moro mar ni ang'o idhi wach kuom ang'o cha wawe gini oganda ema nomiyo uyudo tijegi. Gikaw ogandawa gimi tich. Gikaw ogandawa oyud tije kamoro amora ma gintiere. Maka kich kanyo be ok ine permanent. Kiny igoli kanyo iteri kama chielo. Asto jowa ma bende madongo miwilo gi bende onego bed ni gichung' go. Ok onego bed ni nyo in kanyo in director koro igoli iteri e assistant to ja ng'atwa ema samoro telo. Mano sida. Kichak idhi kendo kamoro chak iyudo ka the same problem. Koro ma takwayo jowa mane telo, jaduong' Mbadi, jaduong' Wandayi, Omolo Raymond PS, Oluga, Osanyo, koso iluonge ni ng'a? En go Osanyo koso Osinya? P, en be en PS. Kapok wadonje mathindo thindo gi, gin ema gin, gin ema gin, gin ema gin e chuny le. Jaduong' ker wacho ga ni kichamo malo kucho cho chuny, ichamo chuny to ombich ombich bende dhire e piny ka jopiny oyudi. Ging'inwa kaka nyithindewa moko nyalo donjo kuonde mamoko mondo at least kata ka koro kiny wabedo empowered. Kiny ng'ato nyalo chung' to wacho ni Mbadi kanye in kama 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 nye iweyo dhano 10. Mr. Wandayi, an masani ago kodi mbaka ni kane in e tich an mane rwaka to ne uketwa ji 3 sani wan gi wasemedo dhano 8. Igo mbaki maber, tich to gitiyo maber, lakini korka ndiko ji ni to giluor. Koro luoro ni giket kando, gichal kaka joka ka. Joka timo ma kata wich kuot onge. Kata mana jowa mwariwore godo gi. Gin gionge aibu. Ka en kamoro to kela kela imiyi appointment kata kapok itimo interview. Wan be omiwa appointment wabiro timo interview ka wan e tich. Nikech in ema in e telo. Erokamano. Chieng' Odhiambo wacho ni onge tiende goyo koko ni sirikal ok wawuogie to joma oketie ok ojawore ni tiyo ne oganda. Wacho ni wadwa nderni, wadwa stima, wadwa skunde, osiptende, ok mana bede sirikal to gima wayude onge. Ma chal ni ema kelo mirima ne oganda mamiyo gidhi giriwore giwacho ni waonge Osifuna. Yes, mano to adier. Mano to adier but wami jogi time. Wamiyo uru jogi time. Ok ng'ato nyal timo gimoro dichiel. Ising'e ni kata ka ging'iyo korwa, ma to koro wakuodho kaka oganda. Ng'ani en e Kenya mzima. Otiyo ne jo Kenya te. Koro ok inyal wacho ni dalau ndara rache, ok olosi, to kidhi Siaya tija Homa Bay tiyudo ka Homa Bay iloso, kamoro iloso. Nitiere kuond ma gin bende wamiu jowa gi time, kik wamigi pressure ahinya. But gin bende nyaka ging'e ni kama gintiere no, gin kanyo nikech wan. Gima ginyalo timonwa onego gitim, gimi first priority. Ka nitie ndara monego bed ni iloso madhi Kano, to moro nitie monego bed ni dhi loka cha. Ma loka cha giwe mondi gikuong gilos ma Kano ni. Ging'e ni wan ema wamiyo gin kanyo. Mano ta support. Kendo an be pod awuoyo ka jing ni jowa gi oyie giwuog oko, giwuog e oko mar box. Moko gitim atima ma extraordinary. Wan kodgi. John Okoth wacho ni nyisna Tom ni kik wapogre gi Kwero Orengo kod Babu ni ok ochuno ni nyaka wabed e opposition milele na milele giwek pogowa. E pachi ineno ka chal ka gima Orengo gi Babu pogo joluo kaluwore gi janeno ni. E gima kijana no wacho, owacho wach madieri kabisa. Nikech gima timore sani en mana lweny achiel, en pogo joluo. Ok en lweny mar, ok en national. En mana pogo joluo. Kijuluo ni achiel to ng'wech ma jowa gi ringo to bagowa. With Babu To waelewa nikech odwa chung' gavana Nairobi. To Nairobi oriwo kila aina ya mtu. Nyaka ogo game ne maler mondo odong' e siasa. Lakini jaduong' Orengo to ok onego oring e ng'wejni. En to onego obed piny ka nitiere kama ne nitiere makosa to omany jaduong' omanye Oburu mago Youth mbesene. leader. Youth leader Oburu. Omanye jaduong' Anyang' Nyong'o. Gibed e piny kaka jodongo mano wadongo kwang'e ni Anyang' Nyong'o go Orengo gi Raila gin ne giwuotho kamoro achiel. Wagombo mondo wayude kaka gidhi wuotho kamoro achiel kaka jodongo adek gi. Ka nitiere gima rach, onge gima lich manyalo tamo oganda Luo koloso. Moloyo koro wuok oko ka chalo gima en ma kendo koro party manotiyone matek ni kendo koro ogoyo. Wagombo ndi Orengo wahero, Orengo osekedo ne ODM. But ang'e ni onge gima tamo jodongo kobet piny. Obed piny kaka obi obed piny gi jodongo gi. Oluong jodongo mag Luo madongo kotelnwa gi Ker Odongo Iranda. Gibed e piny owach ni yawa, gini to utime to anto aneno ka ka gi ka gi ka to rach. Ere kaka wanyalo loso? Mano e yo mar loso kata kelo kwe e kindwa kaka oganda. To ng'wech moringo ni to bago ji. Bago ji kabisa. Koro wakwayo akwaya jaduong' Orengo waheri ndi. Isetiyonwa, waseringo kodi kane wadongo wayudo kokedonwa. Kedo ne no ber. Lakini yie samoro bet piny mondo uwuo. Kotamore kok iwuog oko, pok obet, pok gibet piny wawinjo ni jaduong' noromo gi jogi. Moro mane waneno ne ber kabisa. Kane wawuoyo gi, kada duoki chien matin. Kane adhi ir ker mang'iso ker ni onego bed ni wawuoyo e wechewa mag riwruokwa kaka oganda. To ker nowacho ni mano e gima ogombe kabisa. To oora kanyo moora ir jaduong' Bishop, Archbishop Ogonyo Ngede. Ne watudore mwatudore ga Anyang' Nyong'o. Mwatudore gi ker Odong' gi ker ginene, party leader jaduong' Oburu Odinga. They met. Jaduong' Oburu norado gi jaduong' Nyong'o. Mane giwuoyo maber mwaneno ka gigo picha. Joluo mor sama neno ka gin kanyakla. Koro wakwayo Orengo bende otime the same. Omanye kata ng'ane gimanyre gi party leader. Gibed piny. Kama nitiere rach mok ginyal loso ji ariyo. Jodongo nitie. Pod wan gi ker marwa pod wiye ler kabisa. Giluong obed piny mondo onyis kama shida nitiere. Wariwre kaka oganda Luo nikech Orengo ok wadwa ni oring oko. Wadwa ni oring kodwa e line achiel ma Luo nitie. Erokamano. Ang'eyo ni in jatelo kata jakom mar kaunti ma Nairobi. In ateri kaluka koro watieko. Adong' gi dakika moko adek kende. Samuel Ngala wacho ni chokruok madhi timore Kasarani ber, but wuothuru kende counties ma kaluo kendo te. Ka uwuoyo gi youths kendo uland nyaka e radio ma joluo winji. Owacho ni mano e kwayo mare. Kata ochako wacho ni kapok waketo blames kuom Mbadi gi Wandayi, governors watimo ang'o gi pesa mioro mang'eny e counties? Kiduoko penjono, bende amiyi thuolo mar wuoyo e wi tulo mane waneno e county ma Migori. Gima mano owacho okwayowa mondo wadonj e piny Luo. Ma mano endo to gima watimo. Sani wadwa ni joluo konde te wantiere gi cham jokombewa mar kila counties. Wachwa ni en wach ma wawacho ga kanyakla. Koro ng'ama biro gole oko en ker marwa mabiro wuoyo koro gi Luo, the Luo mawa te. Nairobi anto atemo kabisa kaka ogai mar jo Nairobi. An gi meetings kila konde ma awuotho e constituencies to wawuoyo wago mbaka. Wawinjo weche kaka pach joluo jowa chalo. Ema ne gimiya paro mar mondo koro waluongre te. The same timore kata kuond ma gintiere go. Koro gigi te ni sawa. Gik matimore manotimore Migori ento pok awinje ok an gadieri. Ne nitiere ywaruok lweny mane omuoch e kind gavana Chilako kaachiel kod jatend kata jaod bura ma Suna West Peter Masara nogo nyaka tear gas kendo nitie jok mane ohinyore. Sechegi magi timore ka nitiere jok maparo wacho ni to ma pok wachako kata mana wechego mag campaigns, yiero pod nitie higa manyien. To jopiny bende rito mondo oneye ni to jotelo mane wayiero gi gitimonwa ang'o to sani jowa iwinjo ka nitiere moko mosechako lweny. Bedo nade ka? Lweny moro nitiere e Nyanza wa ka. Pesa moro wuotho e ground ka. Pesa moro nitiere mowuok mar ketho Luo. Oya kanye? Pok wang'e kumoaye lakini entie. Ema ne wadwa ng'eye mondo wanone lakini pesa moro to nitie mool ei Luo ka madwa ketho Luowa. Koro ema nakwayo ogandawa ni kik wayie. In koro winje lweny aina no. Ere kaka MP dwa gore gi gavana? To pok awinjo kama Masara owacho ni dwaro gavana. Ok ine ka en aena tulo moko mathindo thindo mar ng'ato neno ni ng'ane nyona. But kaka wan kaka koro bila ma koro awinjo an koka nya ne liel koro gik mang'eny nyo obaya. Lakini ok dang' aduok penjo no sani, ang' nawuoye gi ker mara konyalo dhi luongo jodongo go mondo obed godo piny nikech en jogo kogo simu to chopo ire dakika no. Koro kidhi wuo gi ker. Be ang'e ni ang' iyud thuolo mar nono matut ing'e kaka notimore kaka weche nobedo. Yes. Erokamano ahinya. Ang'e twak marwa osegik kache giko mare. Amiyi thuolo mar nyiso nyikwa Ramogi wach mogik jaduong' to. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Amor kuom yudo thuolo mar wacho kodu. Koro an gi nyinga mana kaka nowachnu iluonga ni Tom Odongo. An ogai ma Nairobi. To kwayona ogandawa duto mar Luo, wabed uru e achiel jodalawa, wayie uru ni Raila nyotho to wewa ka wan e achiel. Achiel marwa no ema biro konyowa kaka oganda Luo. Omiyo gimoro amora matemo pogowa kik obed pesa. Ko pesa obiro cham pesa lakini dog e odi. Mana kaka guok ka nie dalani ka kech kae to odhi ka jirani ochiemo to oduogo nindo mana e dalagi. Omiyo waduog uru wariwre e dalawa ka wabed uru gimoro achiel ka wan e bwo jatendwa miluongo ni Ker Odongo Randa ma en e ker mar joluo dunia mzima. Ka weche nitie matek wachopo godo kuome to en emomiyowa yo mwanyalo luwo. Mag josiasa bende wabiro ng'iyo kaka wadatimo siasa wang'ni e piny Luo ka gi kwe ma wayud kombe mang'eny moloyo mane wayudo ka mana ka wariwore kaka oganda Luo. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya jaduong' Tom Odongo, chairman mar Luo Council of Elders Nairobi. Nyakoro Mgajwang', erokamano in bende kuom kete Ramogi TV chenro mar rameny piny. Aneno kanyo ka Kolo Kolo wacho ni Orengo ok pog ODM, en mana ni ODM iuso to mano ema ok odwar. John Obonyo wacho ni openjo jowa mawacho ni onge gima itimonegi. Ni nitiere matimore. Kik wao ndere ahinya. Nitie tije ma jotelo manoketie kuondego mag telo. Nitie gima gitimo ka bende wacho ni wamigi mana thuolo gimed chwalo lwetgi gi tich ma gitimo ne ogandawa. Kwa Mgajwang' mano kema kelo e giko mar chenro mar Rameny Piny. Warom kendo saa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Lydia Okeyo. Ritu masani. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech